Erokamano ahinya kwa Ramogi. Wadhi nyime. Lipot mar riwruok makedo ne ratich oganda Transparency International yango ni kwan maduong' mar oganda jo Kenya tinde ok chiw lipode motudore gi weche mag asoya nimar gionge gi yie gi migepe manono mibadhi. Kata kamano, kwan mar lipode mosego e kind higa 2017 kod higani yangore ni omedore. E higa mar 2017, atamalo 17 mag jok manoda dhogi oyango ni ne gigo lipot e weche mag asoya kipimo gi atamalo 6 manogo lipot higa 2017. Lipotno yango ni bad migawo mar obila, migawo mar lowo kod mago mag chiwo obok mag wuoth e moko kuom mago machamo asoya mang'eny. Bende oyagore na asoya ma ithoro chul e doho en kar Sh18,800 ka mano ema ni malo moloyo migepe duto machamo asoya.